no ing'eyo ni kata ka nyithindo mokalo modhi e mbalariany jomoko bende nitiere midhi courses mane ok giyiero. Koro ng'ene mano bende dhi kelo frustration matin nikech courses giyiero ne gi the body miluongo ni COOPS. Koro nyithindo ma koro ok dhi e mbalariany gi onego bende gidhi kanye? Koro sani kaka education system nitiere, tiende ni nyithindo gi ng'eny gi jo C and above, C and below, sorry, mago jok ma koro onego bed ne dhi e institution miluongo ni TVET. TVET institutions gi magi luongo ni technical vocational education training institutions, kaka mare jatelo Osumba kama entiere no. Gimomiyo nyithindo gi onego bed gi thuolo mondo donje e colleges gi en nitiere advantages mang'eny. Mokwongo, sirikal keto pesa mang'eny e TVET sani, tiende nitiere nyaka basari. Mar ariyo, nyithindo gi dhi tiegre ma ka giwuok e colleges gi en ng'ama nyalo chako biasach en owuon, kata entiere gi skill ma nyaka koro onyalo konyore godo. Anyalo paro